Miche gi miche mag oganda e kaunti ma Nyamira noriwore gi jolendo mag nyakalondo mar Egesa FM e gwenge ma Kibirigo e kar chung' od bura ma Mugirango West e kaunti ma Nyamira e chenro mar chiwo puonj e wi kuonde tiegruok e kaunti no. Jatend nyakalondo no James Gichana ma bende ong'ere gi nying mar Omoiberania manotelo ne chenro no kwa jodak ma Nyamira mondo oter nyithindgi e kuonde tiegruok kaka yor neno ni giyudo kaka ginyalo konyore e ngima gi mabiro. Chenro no ne okelo kanyakla Nyamira National Polytechnic, Credo Faster, Batmo Technical College kod riwruoge mamoko. Joloch mag tuke mopogore opogore noyudo mich. Mambo ya masomo kwa sababu tuko na taasisi za masomo ziko hapa hivi karibu, na tunashukuru wale vijana ambao wamejiandikisha siku ya leo kuingia katika zile taasisi za kiufundi, kwa sababu vile tunaangalia Kenya mahali inaelekea inahitaji watu ambao wako na skills, na tunashukuru Egesa FM kwa sababu tumefanya awamu ya 15 sasa. Leo ilikuwa ni awamu ya 15. Awamu ya kwanza tulifanya, ya pili, ya tatu, na leo ilikuwa ni awamu ya 15, na huu muda wote wale mashirika wote ambao wameshirikiana pamoja na sisi tumesaidia vijana wetu, na sana sana wale mayatima ambayo hawana uwezo wa kuingia shule. Leo tumewapatia nafasi, wengi wamejiandikisha, na tunashukuru Mungu kwa sababu tukirudi next year wakati kama huu tutapata wengi wako na skills ya kufanya kazi na wengine wamejisimamia. Kitu kabisa tumenufaika sisi kama watu wa hapa, na tulikuwa tumerequest Egesa FM ilete ikuje pande hii na mawingu, na tumeingia mpaka mashishani sasa, watoto wametoka mashishani. Nimeshukuru, mimi ndio mshindi. Haki nimefurahia sana kwa management yote, iwe Egesa FM iwe mawingu, watu wote, hata media. Leo ndio nimeona ukweli. Nilikuwa nafikiria ni ujanja, maybe wanatudanganya, lakini leo nimeamini kuwa ni ukweli.